Komachielo ni ogai mar obila ogai mar okwach kiche pacho kaende manindo Mohamed Amina koro kwedo malich mokalo kaka ne ota chendo geko mag wito ringre oganda mabende koro noduogo yode ka nitiere ringre 33 e Kericho nindo Makaburini madware kaunti nogo ma Kericho ka otwako odiochieng' ni makawuono yango ne kata obedo ni koro ne ochul kar iko nindo kwano omenda mar shilings 130 chendo makare ne ok otim kod od thieth nogo manindo Nyamira mabendo yango ni ne gigolo ringre mar 13 mar mondo miiki kanyo endo oyango ni nyaka tim nonde wach nendo to moloyo kaluwore kod kwan mag ringre nyithindo maromo kanyo 25 mabende koro noyude kar iko noendo kamano nyiso ni kwan nyithindo mathoth gin mago eko mabende osebedo kanyo ka wito ngimagi omiyo nyaka tim nonde matut yango gima kamano. Exercise conducted on March 24, 2026, pursuant to court orders and under the direct supervision of the Office of the Chief Government Pathologist, represented by Dr. Richard Njoroge and Dr. Donna Nyamunga, together with my DCI forensic team, yielded 33 bodies instead of the 13. Which comprised of 8 adults and 25 fetuses, plus 6 additional body parts. And these body parts were conclusively identified as amputation specimens, including fragmented tibias, tarsals, and cables. This represents, ladies and gentlemen, a significant and highly suspicious and unauthorized disposal of additional human remains, and thereby raising strong concerns about concealment, concerns about irregularities in mortuary management, and possible criminal conduct in the handling and disposal of the dead bodies.